Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Oyimore kamoro amora ma intiere janeno mar Color TV tich adek tarik 15 dwe mar abiriyo higa 2020 to kod auchiel machiegni weche manyien e kidienje mar podho chieng' nyinga Joash Odhiambo Mitula. Wachako kamodo ne jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto nyiso oganda mawuok Imbo mar piny Kenya kata Western mar mondo mi gine ni gimedo ndikore mathoth kaka jolut ombulu motelo ne yiero ma higa manyien mar 2027 ka otwak e kinde mabende koro ne obago nyasi kanyindo ne klabu nogo mar AFC Leopards mawuok e Imbo mar piny Kenya. Jatend piny oyango ni manindo dhi miyo gibedo koda mijing'o mar yiero jotelo ma gidwaro ka bende oyango ni dwaro mare mar kelo lokruok ka okalo chwalo chenro mag dongruok e pacho kaendi en gi nendo madhi nyime nendo makare kendo onge ng'ama biro dok chien kata obedo ni oganda moko to koro kwede kendo siko ka goyo koko ka kwedo tende. Maneno ya kupanga huko mbele tutapangana. Sisi ndio mafundi ya hiyo maneno. Tutapangana hapa mbele. Si ndio? Tutapangana hapa mbele, msikuwe na wasiwasi. Lakini unajua sasa kitu ya kwanza lazima mfanye ni ili kupangana hapa mbele inahitaji kura. Lazima kila mtu ajiandikishe kwa kura. Mwambie watu wetu, no, msiseme hivyo. Kuna watu Western Kenya, watu 1.5 milioni wako na ID, wana voters card. Na wanasumbua sisi watu hapo kwa shopping center. Wanatupigia makelele. You know? Hiyo kama mnasumbua hapo na kupigia sisi sukuti. Mtu unapiga sukuti na una kura. Unatusaidia na nini? Sijui kama tunaelewana. So nimekubaliana na hawa dosi. Nimeongea na Mheshimiwa Paranya, nimeongea na Mheshimiwa Musalia, nimeongea na speaker wetu, nimeongea na governors wetu wote. Nimewaambia safari hii tunataka kila mtu ajiandikishe kama mpigaji kura. Yes. Kwa sababu mtu huwezi kuwa rais bila ya votes, si ndio? So mjipange hapo. Mumesema vile vile ya kwamba katika taifa letu la Kenya kuna mambo ambayo hayakuwezekana pale nyuma, na kwa muda mrefu tumekuwa tuking'ang'ana vile tunaweza kubadilisha nchi yetu. Na nimesema mara kwa mara ya kwamba hatuna sababu kama taifa kutokuwa kama nchi ambazo zilikuwa pamoja na sisi miaka 60 iliyopita. Mimi nawauliza ninyi wana AFC, wakati nikiuliza wananchi wa taifa letu la Kenya, tulikuwa sawasawa na Malaysia, tulikuwa sawasawa na Korea, tulikuwa sawasawa na Singapore miaka 60 iliyopita. Leo hizo nchi zote ziko first world. Sisi bado tunang'ang'ana karibu na huko third world. Makosa ilitokea wapi hapo? Jaod bura ma Ugenya mabende nokaye duond buch siasa mar MDG Emanindo David Ochieng oyango ni ok odwaro tiko mar duond buch siasa mar ODM ni korko nyalo yudo kanyindo gavana e kaunti ma Siaya mabende oseleko nodwaro yiero ma higa manyien mar 2020 to kod abiriyo ka otwak e gwenge ma kono oyango maendi bang' ogai mar ODM Laktar Oburu Oginga ne nyise mar mondo mi odog e duond buch siasa mar ODM ponono dwaro kom gavana ma Siaya
magi kinde niende omaki kod okil James Bobagre Orengo ka kinde niende bendo jiwo mar mondo mi jopiny mowuok e gwenge ma Nyanza we thuolo mar mondo mi oyier jotelo mag dwaro ma ok ni kori sundogi kod jotelo moko. I believe that I have the capacity, the ability, and the competence. I don't need the only best hope, our best hope as a county, our best hope as a community, without Raila, is to ensure that our counties are run by competent people. And that's why I want to ask everyone who is concerned that let people in Luo Nyanza compete properly for the seats available. If you go to Migori, allow Nyamita and or Ayaku to compete for governor. Let people decide. In Homa Bay, allow Gladys Wanga and Magwanga to compete for governor. Let the people decide. In Kisumu, allow Ken Obura and Orona and Ojienda to compete for governor. Let the people decide. In Siayaka, allow Gumbo to stand here, David to stand here. Let them tell the people what they are going to do. Governor Masiaya. Go to command. Don't put us into negotiations. 2013, we negotiated and ended up with Rasanga. 2022, we negotiated. We lost. What must happen? Siaya must be victorious. And as David Ochieng, I want to tell you, I will stand firm, I'll stand stable, I'll defend the people of Siaya, I'll be governor of Siaya, come rain, come high water. Komachielo en ni jokanyo mag bunge la wananchi mowuok e kaunti ma Migori koro chako chendo niendo mar puonjo jopiny mondo mi gibed kod ng'eyo e wi oteku ma gintiere godo ka otiende kod chendo gi kuma giyiero jotelo gi kuma kare ka gitwag jofwambo e kinde romo machalo kamano gi singo mar wuoth e kuonde chung'o buche duto e kaunti nendo ma Migori mar mondo mi koro oganda oyud kanyendo thuolo mar ng'eyo ratiro ma gintiere godo e yiero jotelo makare ka giyango ni ji mathoth osebedi ka itiyo godo kaeto bang'e ijwang'o gi ka ok giyudo gigo eko ma bende gidwaro. As bunge la wananchi Migori County, tumekataa maneno ya goonism. Any politician who will recruit our fellow youths as a goon, we will never attend your political rallies. If you want a goon, recruit your child. Chukua bibi yako, chukua watoto wako, chukua your relative, take them to that war. We are no longer having interest in early hooliganism in Migori County. Mimi ninatetea vijana na kuwahimiza kwamba msikubali kutumiwa vibaya na watu ambao wanakuja. Nyinyi ndio mnaharibu. Ukijaribu kuangalia wamama, huwezi pata mama anauawa ovyo ovyo kwa maana hajaenda hayo maandamano, hajahimizwa na mtu kwenda kufanya vitu kama hizo. Nyinyi vijana na washauri kwamba muachane kutumiwa vibaya. Hawa watu mwisho wa siku wanakutana huko, wanakula vizuri pamoja na wakati wazazi tunalia hapa. So mimi ningependa kuwahimiza kwamba watoto wetu na wasii msikubali sasa hivi kutumiwa vibaya. Na tutakapogundua kama bunge la mwananchi kwamba mnatumiwa vibaya, sisi tutakukujia penye huko. Hatutakubali ujinga ufanyike kwa watoto wetu. Sisi kama bunge la wananchi tumesema ya kwamba hatutaki furugo kwa siasa. Ile ufurugo ambayo watu wanatokea wanavamia wanasiasa ambao wana campaign kwa njia yoyote hatutaki. Hasa hapa Migori County hatutaki kuona vijana wanaenda na mapanga na marungu kuvamia mwanasiasa ama mtu yoyote. Tunataka kila mwanasiasa awe ana campaign kwa amani kwa ile yote ambayo anataka. Eka obire kaunti nede ma Kisumu odone riwruok mokelo kanyakla kanise duto pacho kainde manindo NCCK onyiso josiasa mar mondo mi giyie gine kanyendo ni gibedo joma kare kendo giluor kuonde go mag lamo kata ute lamo ma ok ni weche go mag monjo osebedo ka timore e ute lamo mopogore opogore ka otelnegi kanyendo kod jakom margi manindo Reverend Dr. Elias Otieno okwero malich mokalo monj manyocha ne otim chieng' Jumapil e kanisa nendo mar St. Stephen's ACK kama johera kata jonjore ne omolo kendo rakore kanyendo koda jotelo mabende nomolo kanyendo ka apisas mag obila bende onyiso ni otim duto manyalo manendo mar neno ni oduok weche gi kuma kwe ka oseo gi kuom yulo e tich kendo rem mar tieko njore. This is the act that we are condemning because we see the culture of misusing our young people and giving them money to disrupt places of worship and even political rallies by the opponents. And
Now this culture is creeping in, and we see it not as something that is going to give us a better return during the next year's general elections. We encourage politicians to go on with their political activities in peace and without disrupting the other side. But what we are seeing today is them coming to our places of worship, and they come with their goons who demand that they talk to the media, that they talk to the congregation. We want to remind them that they are Christians just like any other. They are welcome in our places of worship as Christians, and they come like any. We have witnessed the police standing and kind of, in a way, cheering what the goons are doing. We have seen them being protected. We have seen them not being brought to book. And even those who are taken to police stations are released. So we would want to tell the police that they are supposed to serve the wananchi. They are not supposed to protect others and not protect other people, but to protect all, because that is the reason why the police service was created. Ekinde modong mana seche ma ikwano kende to ibago yiero maduong' e kar chung' od bura ma Olkalau odiechieng' ma Kenya. Gige luto ombulu koro osechwale kanyinde kuonde go mag luto ombulu. Oganda go geno mar mondo mi oyier jaod bura margi odiechieng' ma Kenya bang' mane jaod bura ma Kona endo John Kiarao ne wito kanyinde ngimane. En campaign mo bende osebedo ka tek tweta e kind duond buch siasa mar UDA ma isero koda piny owacho ma manywanda kata broad-based kaachiel koda manendo mar DCP ma isero kanyendo koda jogo ma kwedo piny owacho kama gibiro e kinde ma jakoma mar IEBC Erastus Edung Ethekon kanyakla koda Douglas Kanja ma en ogai mar obila nyosingo ni yiero machalo kamane dhi timo yo nendo makare kendo arita kwe ojiwi kuom manendo jopiny owuok oko kendo ne nigi luto ombulu odiechieng' ma Kenya e yiero jatelo ma gidwaro. Our officers are properly trained and they are ready to conduct elections as per the regulations. That all the registered voters in Olkalau constituency, they must turn up with their national ID cards that are valid. And for the case of the passport, they must verify and confirm that their passport is valid, it has not expired, because these are the primary documents that will be used to identify each of the eligible voter, each of the voter who is in our digital register. The use of mobile phones in the polling booth is prohibited, and it is against Section 7 of the Election Offences Act. You shall actually be prosecuted, and if you are found guilty, you will pay a fine a fine of up to 1 million Kenya shillings. So we need to tell Kenyans this matter is very serious. Besides that 1 million Kenya shillings, the offending party can also be imprisoned for a term of not exceeding 3 years. We have over 1,000 police officers deployed to ensure that the by-election is adequately covered. Number two, to break it down further, the 114 polling stations in Olkalau have adequately deployed with police officers going by the standard deployment procedures. This means that we have a minimum of 2 police officers per every polling station. Their work shall be to safeguard the voting materials, the voting process itself, while offering adequate security at each and every polling station, ensuring the electoral officials perform their duties well and unhindered. Additionally, there are alert standby teams deployed at all polling stations. They comprise of not less than 14 officers at each and every polling station to ensure steadfast and robust security coverage. Further to this, there are special make mana ki kanyo ende kidieni ende mara apodho chieng' tuti kodwa sa achiel gi sa adek e kidienyo nogo mara machiegni pacho ka achiel kod ng'eny weche kaero kamano kuom ne bedo koda chakruok nyaka giko. Nyinga Joash Odhiambo Mitula.